iwacho ni wiya tek. Ang'o momiyo iriemba? Dhi dalau. Adhi dala wanade. Ino kinyalo Dhi dalau kendi dhi. Ere makosa matimo kanyo. Idhi. Kwani ninge kuma naninde? Idhi ibro dhi. Anto kinyal riemba kamano. Kata dabedi mana mitoka. Nyaka riemba gi driving license. Okinyal riemba ka kidwa riemba no. Wich matek ok nyal kele oda ka. Ok ibi kelo. Wiya tek nade. Kanya wuok adhi neno mipich jo Arsenal. Togowa. Aneno ni kikabigi mirima not. Adhi. Kata joma ne wan godo donge nitie. Mipira mane go dhi neno. Mipira mane dhi neno to TV to ni ot ka. Hello, kurutu. Ethan. Hello. Awacho niya. Bwana biyane bwana okethore bwana mtaka bwana. Mamake gore noma bwana. Ni eno dwani mondo kora saungo mbele bwana. Ono diro na giga oko bwana. Umaya ne mondo walos wachno. Idwa winjo kare ka kuruto biro kae. Pingi si the same body. The same body mane. Idhi kode. Engineer. Kuruto. Yani ni serious ni to nango. Ni msindi ni. Dog ni kona ni mechulo ni bwana. Ni mbio ni. Nade. Apindi jabe. Kama ni machulo ne. Tere ka kiniambo ngani ot. Ariembe mane. Ngani ane mana kele ot ka. No kela nada. Ang'o momiyo duondi ni malo? Bwana ndo ni ni pinjiri. Ane dhako mane marieba. Bwana, we tugo koda bwana, koth biro. Kwani wewe ni dere? Makaponi oriemba. Manga.